wangiso obila be ung'eyo gima nyalo timre pacho kam ka wanyalo bedo gi ng'anyo kendo nyalo bedo gi weche mag hundu matimre pacho kae to jofwambo onge ogwa bedo gi piny bokethore kendo mwasebedo kwanuoyogi nikech jofwambo kodhi kacha nikech jok madhi ng'anyo be giduto te ogin jo ng'anyo joma dhi ng'anyo kanyo nitiere jokuoge nitiere jomahundu nitiere jonjore madwa timo gik mopogore gi ng'anyo mane olandi ni rowere dhi ng'anyo. Koro ka samo yudo ni jofwambo onge kanyo to jomahundu gi koro nyalo take advantage mondo giketh gik moko nikech ging'eyo maber ni pichni madhi mako gi onge. To wasebedo kwa puonjo bwadhi nyaka Kiganjo kwatemo puonjo obila e college margi ni sama uneno jofwambo kanyo jofwambo go bende konyo mondo tiju obed mayot. Ka nitie jogo mane dwa biro take advantage to kaka neno ka jofwambo ni kanyo to ng'eny gi ringo kendo samoro yudo ka pichni ma jofwambo goyo gi bende konyo ka samoro obila manyo joma ne okelo koko to ok ne onego bed ni gibedo kanyo. Koro mago ema osebedo kwa wawuoyo gi obila lakini mak mana ni kata obila manyoro mako jofwambo gi wabo bedo piny kawuono gi kiny to wang'iyo evidence to obila go nyaka make sure ne otergi e court. Mane matinde watimo tinde kwa goal statement tinde obila winje dendgi ka gitimo time mayore go. Erokamano Fred. Aparo ne mondo kikano gima SG osewacho. Jopiny be nyaka ng'e kech yudo ka ntie samo obila monjo jofwambo jopiny be monjo jofwambo. Jofwambo gi ntie mondo mi giket ler. Gima japiny nyaka ng'e ni kinde duto